Kopogore gi manya koram gajuanga bende mineno ka majaten migao mochung' weche mag arita kwe mano kithure kindiki mabende odiochieng' ma kawuono bende nitiere gi chenro mopogore chutho mag nyayo ku. Odiochieng' ma kawuono obro bedo ka otimo nonro ahinya e gwenge mago mag Baringo. Wang'eni gwenge mag Baringo nitiere chenro mano mong'ere gi dho ngere kaka Operation Maliza Uhalifu mane kaunti ma Baringo mabedo sibedo kadhi nyime. Obro bedo kotimo nonro ni okang' makamano osechopo e ong'ala machalo nade ahinya e gwenge mago mong'ere kaka Ngelecha Hills. Wantiere gi Tandare Valley, Arabala, Kanyakla kod Korkor Hills. Bang' mano ka ono sebedo kotimo pedha nono kaka chal mar arita kwe nitiere gwenge mag Baringo, obro bedo ko osidho kondo nitiere obila mong'ere kaka National Police Reservists maromo 200 mabende odiochieng' ma kawuono ibro bedo ka chamo muma duto te obro bedo ka orango. Parno kang' ma kamendi biro ka bende wang'eni odiochieng' manyoro bende piny owacho medo kumo kata chiwo medo kumo seche mag otieno mago mag wuoth kuom ndalo mamoko madirom 30 nyaka rom gajuang' e gwenge mago mag nyandwat mag hoho maroka ka bende pedha bende osebedo kadhi nyime kwaluore kod rochruok mag arita ahinya kaluore kod kuo mag